Medruok mar tuo malaria e nyithindo matindo e gwenge mag Turkana e kindeni mar koth kelo luoro kod kihondko e kind jodak e gwengego. Kaluwore kod ma, jokanyo riwruoge mopogore opogore e sekta mar thieth e kaunti ma Turkana obago romo e kambi mar jogo modar e miechgi ma Kalobeyei mar jiwo chanjo e kind nyithindo. Chenro machiwo chanjo mar kedo kod malaria kod nyithindo mantiere e kembe moganda odakie kaka kuma Kalobeyei to kod jodak e gwenge mag Turkana West to kod jopith mag jamni gi nyithindo ma hikgi ok ohingo 5. Apisa maduong' mar riwruok mar Catholic Relief Services Edwin Bugua wacho ni chanjo ma malaria manotim higa mokadho yango ni yedhe manotigo ne duoko piny kwan jogo magawo mtuoni kwan atamalo 70 e sub-county notiyo ahinya to e sub-county ma Turkana Central. Malaria inaendelea kuangamiza watoto wetu, lakini iko na kinga na inaweza zuiliwa. Na ndiposa shirika la CRS pamoja na county government ya Turkana na National Malaria Control Program zimekuja pamoja kueneza hii mradi wa kupunguza ile makali ya malaria. Hii inaitwa seasonal malaria chemo prevention. Malaria ya Turkana ni 39%, na badani ya malaria ya Kenya ni 6% peke yake. Katika kaunti ambazo zinachangia katika malaria Kenya mzima, Turkana ni mojawapo. Na hapa Turkana idadi kubwa ya zaidi ya 50% inatoka hapa Turkana West.